Machogu ogolo siem ne jopuonj madongo mag skunde machano duoko jopuonjre pacho kapok kinde mag yueyo madundo ochopo nimar piny owacho pokoro omenda ne sikunde. Machogu mane twak e kinde nyasi mar golo ripot mar chenro mar migawo mar somo kuom higni 5 mabiro okoni ok owinjo jopuonjgo many gima miyo giriembo jopuonjre ka gitero pacho nikech piny owacho ne oseoro 50% mag omenda ne sikunde. Bende okoni 30% mane owinjo bed ni chwalo tamni mar 2 ibiro chiw kapok dwe ni orumo. Motelo ne ma moko kuom jopuonj osebedo ka ywak ni sikunde ni kama tek kaluwore ni piny owacho deko oro negi omenda mag somo. School is closing down because the 50% capitation has been given to each and every secondary school and all our primary schools. Because during first term, we gave the first batch of 25%, and another 25% was also given at the end of the term, making a total of 50%. So what we are going to disperse this particular month is another 30%, because second term we are supposed to do 30%. So that will be done in the course of this month.